kondo? Adhi kao gudu. Yeah. Graduation dhi timore? Graduation dhi timore. Aya, congratulations. Kata kamanya koro ngajua ngaparo nachaka negi Steve nango mosebedo ka dhi nyime nikech nyaka sani e kinde mabende lecturers osebedo ka nitiere strike awacho ni odiochieng' ma kawuono ndalo mar 38. Nano kanyo ka jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore bende nowuok oko mano mar riwore koda jopuonje mag mbalariany. Akene Kenyatta un achiel kuom jopuonjre moseriwore koda jopuonje mag koso nade. Nyalo mana miyo wachal kaka nitiere. Okay, erokamano ahinya. Anya wacho ni situation ma wan go e mbalariany sani ok en gima ber ahinya. Kendo wan kaka nyithindo sani koro wadonjo juma mar 7 kapok waneno jopuonjewa e classes. To motemo biro jowetegi lawo seriously. Mano nomiyo juma mokadho an kaka loch naluongo ng'anyo mondo wariwre wan kaka nyithindo wariwre gi jopuonjewa mondo wamany ratich tero puonjewa mondo jopuonjewa odog e klas. To mano nokelo challenges kata midhiero mopogore opogore mochuno nyaka nomaka skul weno lawo rekoda nyithindo be koro moko ne bawach moko ne timore kama koro osekelo weche mang'eny ahinya. Kang'iyo kaka chal mar somo gi gik madhi mbele mbalariany sani ok en gima ber. Nyithindo mang'eny sani ka gin idol gidonje gik mopogore opogore timbe magala kabisa kendo anyalo wacho ni ka ber to skul kok japuonj nya dok e skul machiegni mondo mi skul ogolnwa barua morwa nyithindo odho bed gi jonyuolwa dala nikech kwa bed around school ka wan idol timbe magala dhi mbele. Erokamano. Aken kecho ni nomaki kite mang'o nomaki ka nitiere riwruok gi jopuonje mago mag mbalariany ng'anyo